Nango kendo wantiere godo adwaro mar mondo mi watiek gi wach makama kineno tung lieje ariyogi ma en county ma Mombasa. Odiochieng' ma kawuono e county ma Mombasa, jafwambo mar e county ma Mombasa mano Joja oko biro bedo kaluonwa weche motenre kod thieth. Ka bad migawo mochung'ne yore mag thieth e county ma Mombasa mong'ere gi dho ngere kaka Healthcare Task Force. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gikawo pach jopiny ewi yore mag bero chenro mag thieth e county ma Mombasa. Joja oko biro bedo kaluonwa wach makamano odiochieng' ma kawuono. Kok manya korom gajwang' gi kanyo bende maneno ka kelowa e giko mar chal mar fwambo odiochieng' ma kawuono. Par ni weche gi duto nyakorom gajwang' ibiro bedo ka iyudo achiel kachiel mano kokalo e TV marwa mar Ramogi. Kok mano mabiro bang' ma en twak e chenro mar mbaka oromo mabende idhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Gavana mari mabende ni yiero kata ka nok iyiere to kata noloyo osebedo kotiyo e yo machalo nade. Ndalo en 46 nyaka ne governors chamuma katiyo e kor gwenge mopogore opogore. Bende tich osechakre kata oyo. Mano e twak mabende nyawadwa Cleophas Oluoch donjo godo e kind thuolo manok kik dhi mabor.